voters mondo gitem ne gikipo gik moko kaka dhano dwaro. Penjo ma pod apenjora en ni gimoro machalo kaka continuous registration of voters. Ang'o ma mono gino dhi mbele? I don't think kasesomo sheria ni commissioners nyaka bedi mondo wabed gi continuous registration of voters. Ni marango me wacho ma the Gen Zs kendo jo youths sani are completely agitated. For the first time in the history of this country, youth wuok oko ni gidwaro total function kendo gidwaro total participation in the electoral process. To ngeni ne ogi register ga. Sani ko kane giwuok mondo gitimre nade. Kendo giseng'ado ne gidwa timo lokruok e Kenya ka giwach ni gine magin gi namba. No ngis gi ni giwuok e streets koro gikono kare wayie dok e ballot. To gidwaro dhi e ballot mana koponi wat bedo gi continuous registration of voters. Mondo yiene gi mondo gi register in preparation of 2027. To sani onge kamora mora ma continuous registration of voting timore. To apenjora nikech ng'amone go beni timo gini and returning officers at constituency levels. Ma ok dwar commissioners. Those returning officers are there. The officers are there. But continuous voter registration ok tember. Koro mage penjo monego beni to penjo tango ma okay moko go ma dwaro commissioners go to wanyalo weyo moko atem. To matindo gi in the preparation of the election. Ang'o ma mono wadhi go mbele mondo wabedi ni wanyalo register jite nikech pinje moko to nigi periodic registration machalo kaka Malawi, Zambia, Ghana, but Kenya wan gi continuous registration monego bedi timore to ene katiba o kata ni ene elections act. Erokamano. Yes. Wakili dongino ka to nitie ni kata ma 27 yiero ne nikech king'iyo weche mag procurement. Yes. Ndalo mane wan gi koko e Kenya ka Krigla Commission no wacho ni karach ahinya wabed gi a functional electoral body gi commissioners gi secretariat. Yes. 2 to 3 years before election. Correct. Sama koro wan go ni wadong gi ndalo matin ahinya.